Kamano jonon siasa wacho ni ok inyal chuno ng'ato bedo kama ok odwa bete nikech ing'e gimomiyo ywaruok ng'eny e wach mar ni kweth mane mang'eny e od bura en ni ibiro bedo gi komiti omiyo koro ka wach moro ka wach moro mar sirkal biro e od bura kaendi to jou e nyalo kwedo wachno kata ginyalo yiego ka un ka un joma ng'eny kaka kweth koro jo, ji osewuok ikwano kaka MDG mar David Ochieng gini gisewuok Koro kata chunogi ni gibed mana e Azimio kanyo. Gibiro konyo gang'o to wang'e maber ni koro kochopo sa chieng' mar go kura to ne gisesingo ni gin gidhi Kenya Kwanza. Pod gibiro mana go kura Kenya Kwanza koni. Ere tiende mar chiko ji mondo chuno ji mondo obed e e kweth mok gidwar kendo gisekwedo ayanga ni ka to ok odwa bete. Ing'eyo ni ok en chunogi, ne gichunore giwegi. Nikech coalition agreement mar Azimio no, wan jo Safina ne ok wasaine. Ne ok wadonjo e Azimio, to be ne ok wadonjo e Kenya Kwanza. Gin ne giwuok giwegi ka girango ber gi rach mar Azimio, to ne gineno ni ber ng'eny malo rach. Ba ne gindiko ng'ama nochunogi ne onge. Pichni bende nitie. King'iyo pichni sama ne David Ochieng kata ne sign kod donjo Azimio, kendo nonyiero malich ndi koting'o agreement e lwete kama. Kogo picha gi jakom tonyiero. Nikech koro mano chal mowuondo jo Ugenya eh, mondo ogone koro obed mjumbe. Koro kisebet mjumbe tiwuok ing'wech iringo. Ah ah. Sama ne donje mos gi Yesu no, bed abeda kanyo mos gi Yesu, dweche adek korumo, wuog gi Yesu. To mano mana wach mar coalition. Kendo coalition no konyo coalition ma intiere no to determine ni mane ma en majority party. Ok onyiso ni ibro chuni ni go kura kaka coalition mari wacho. Go kura tinyalo go kura kaka idwaro. In individual member mar bunge kaka igo kura to mano to koro en mari. Lakini wabed jok ma practice politics of good order. Politics of, politics of deceit. Politics mar wuondruok. Nikech iwuondo jopiny ni in ja Azimio. Niwacho kendi. Ba jopiny ogoni kura ka ja Azimio. Nikech kidhi kuonde kata koro ma paw wuoke ni kata maendeleo chap chap wuoke Ukambani kaendi ni nitie jok mane ochung' gi UDA nok giwuondo jopiny ni wan wan jo Azimio ne giwuok chakre tiende wuon wuon an to aja Kenya Kwanza an aja UDA bochung' godo bok ogone kura kata ogone kura koro ere tiende iwuond japiny ni aja Azimio Then koseyieri gi Azimio, duond bura mar Azimio, to koro kendo ilokri ni an aja Kenya Kwanza. Ah, ah, ok mano bad manners e politics. To magi gimomiyo ka gik matindo tindo gi. Sama ng'ato oseng'e ni ati siasa en miriambo, ok odhi wuondo jopiny mondo ogone kura, to mana kodhi wuondo nyaka jopiny kochopo e representation. Ok otim mahitaji mane jopiny oyiere ni mondo otimi. To gino lit moloyo Eh? Ka siasa manyien mwadwa go e Kenya ka en siasa mar joma nyien. Joma tindo madonjo e siasa ok onego bed ni kawo timbe maricho mag siasa machon mar miriambo no. Siasa wabeduru gi siasa mar adier ma kata ka an ja Azimio tachung' mana ni an to aja Azimio. To kadwa wuok Azimio adhi ng'iyo coalition agreement no ni Azimio ni iwuokie nang'o? Tawuok e Azimio kaluwore kaka nwandikre ni wabro wuok. Tiwuok. Tiwacho ni to koro awera gi Azimio chakre chieng' ma kama asewuok. Okay. Kata ka tek bende gidwa dhire moloyo. Ibet thuon dhi gi duogo. Jakom kane wuok Ford Kenya 1990, 95 97 dongo resign Lang'ata ka botim by election bed ng'ama thuon ma ideology gumi believe ni dhieno we nyaka kom manoyieri gi chama moro dhi i resign nyaka kaka mbunge idog inyis jopiny nando koro aweyo an adwaro ni mondo uyiera kaka mbunge maru gi duond bura manyien or coalition manyien ji ka Murkomen gini oseyier koro dhi bedo waziri eh? ok omono idhi tim by elections thuche gigo mm. ji dhi chung' Wetangula noyier speaker idhi tim by election thurgino kata David Ochieng gini eh? jo maendeleo chap chap jo paka jo UDM ma Mandera ka mano wuondre ni gin jo Azimio ka wuoguru awuoga kere kik it wach ni wan to wawere gi Azimio wa resign nyaka kombe wa mano yierwa ka wan jo Azimio wan wan jo Kenya Kwanza ji odhi e yiero manyien Nitiere gimoro kaendi ma